mochung'ne kedo gi mibadhi e pacho ka EACC ogolo siem ne tend counties e wi apise ma ichuogo kod ji ma indiko e tich e tok chik. Siemno biro e kinde ma counties moko osebedo ka chuogo apise moko oko mar chike matayo kaka onego ndik ji e tich e kaonti. Kaluwore gi oboke manochiw kod duol mar Transition Authority kod mano ma rango sana ma jotije piny owacho, apise monego bed e counties oting'o jatend jotije, apise Gavana, apise moko gin mag josum paro e weche mag uchumi, siasa, chike, kaachiel gi apis director mochung'ne weche fwambo. Jotije mamoko makonyo apis Gavana kaka jating' ndai, jagoro, jatedo, dereba, jaote kod jarit dala bende owal gi chike ma pacho ka. EACC omedo wacho ni counties mamoko osebedo ka ndiko jotije moko ataro mar chik kata puoth kowuok kuom board mochung'ne ndiko jotije county kata County Public Service Board. Siem bende ochiwne Gavanas machano ndiko e tich jotije e tok chik ma oketi, gibiro ting'o ting' mar lal mar omenda kata tiyo gi omenda e yo ma ok ochan.